William Ruto oyango chenro mopogore opogore mag dongruok e kaunti ma Kiambu e limbe mare motimo e gwengego. Koloso e gwenge ma Nyakaba e Juja, jatend piny owacho ni oketo milion 750 mar gero udi manengogi oyweyo ma Nyakaba kanyakla kod bilion mamoko 55 mar gero udi makamago kod kuonde dak mag jopuonjre e kaunti no. Omedo jiwo mondo josiasa obed mana kod piem mar chenro mag dongruok ma ok weche mathuwo oganda kendo ne otene kod jotelo mopogore opogore mawuok e gwengego. Mumekaribisha President wa Excellency, tumekukaribisha Juja. Nimefika hapa kwa sababu ya mpango ya affordable housing. Hapa tunawajengea nyumba mpya ghorofa 10 hapa Nyashava. Nyashava hoye! Hapa tunawawekea milioni 750 kuhakikisha ya kwamba hii kijiji ndogo ya Nyashava tunaibadilisha kwa kupanga shule yenu, kwa kujenga hospitali, kwa kuweka affordable housing, na vile vile mumenieleza, huyu mjumbe wenu Koimburi amenieleza hii barabara yenu, na mimi nataka nieleze watu wa Nyashava hapa. Leo nimefika hapa, tunataka kuwakamilishia hii shule. Niliambiwa ya kwamba hapa hamuna mashule ya kutosha, watoto wenu wanateseka. Ni kweli ama si kweli? Leo hapa tunajenga madarasa 8 ya primary school, 14 ya secondary school, dining hall yenye iko hapa, hii maneno ya administration block iko hapa. Watu ya Kiambu hoye! Kwa hii shule yenu tumewawekea milioni 120.